Ramogi TV kendo mathoth gi nyakwaramogi adani mondo mi bed gi ng'eyo. Nyinga en George Bati. Machiegni wadani wang'i weche motenore kod en George Bati. Machiegni wadani wang'i weche motenore kod maga somo kaka ranyisi motelo. Duol mang'iyo omenda ma oket tenge ne mbalariany ogolo okenge mowinjo bed ni japuonjre luwo kod mago ma ibiro ng'i kapok omi japuonjre sir mar piny owacho. Magi gin wechego ma nyaka koro japuonjre tim eka oyud sir mar piny owacho. Rang'iny mar oro kwayo mag hola. Japuonjre nyaka chwal nonro mare mar email mar japuonjre. Sama japuonjre dwani mondo mi ondikre mondo puodhe kaka achiel kuom jogo mayudo hola mag piny owacho e siro somo mar mbalariany kod kuonde tiegruok mamalo, en nyaka ochwal nonro mare mar andika mar email. Namba 2, japuonjre bende nyaka bed ni en gi namba simu ma ondik gi opande mare. Ndalo mathoth yudo ka japuonjre samoro nigi namba simu mondiko gi opande mar janyuol kata watne moro kata osiepne moro. Mondo mi japuonjre yud sir mar piny owacho kodhi e mbalariany e yor hola, en nyaka obed kod simu ma ondiki gi opande mar japuonjre onogo. Mar 3, japuonjre nyaka bed gi namba mar andika mar KCPE kod KCSE kanyakla kod higa mane otimo e penj. Magi gin dwaro mabiro miyo sirikal koro yango japuonjre no mondo odhi oyud sir mar omenda ahinya kokalo e hola. Mar 4, japuonjre nyaka bed gi picha mar passport mare e kinde ma oro kwayo mar ndikruok kodwaro hola mag piny owacho e siro somo e rang'iny mamalo mar mbalariany kod kuonde tiegruok machielo. Wach mar 5 ma bende nyaka japuonjre neni oyango en ni nyaka obed kod picha mar opande mar japuonjre madwaro hola. To maonge kod opande nyalo mana yudo sir ma sirikal ochiwo ne ng'ata ng'ata miluongo ni scholarship. To madwaro hola nyaka bed ni en kod picha mar opande mar japuonjre no. Nyiso ni nyaka japuonjre kaw picha mar opande ne en owuon kendo or sama oro kwayo. Mar 6 en ni namba mar japuonjre mar mbalariany kata admission number. Japuonjre sama oluonge mbalariany mondo mi odhi otim tiegruok moro amora, imiye namba moyiedhi mayange kaka japuonjre gi higa modonje. Koro mano namba ma bende dwaro mondo japuonjre ochiw sama odwaro kawo hola kuwuok kuom sirikal mar siro somo e mbalariany kata kuonde tiegruok mamoko. Ka wadhi nyime nyakwaramogi, duol mang'iyo omenda mag mbalariany bende rang'iny mar oro kwayo. Namba 7, oboke mare mar nyuol, ma dho ngere dendo ni birth certificate. En achiel kuom gigo ma dwarore ahinya sama japuonj ndikore mondo oyud hola, ni nyaka obed go oboke mar nyuol mayango ndalo mano nyuole, kendo mano bende nyaka oyang ka odwaro hola no. Bende nyaka oyang opande mar janyuolne. Kopo ni janyuolne pod ngima, dwaro nitie ni nyaka japuonjre no yang opande mar janyuolne. To kopo ni janyuolne osetho, namba 9, japuonjre nyaka bed kod oboke manyiso ni janyuolne osetho kendo gi kaka ne chenro mag janyuolne no en. Mano miluongo ni death certificate. Mano bende nyaka japuonjre no bedi ne japuonjre ma janyuolne osetho. To ka japuonjre janyuolne pod ngima, nyaka obed kod opande kendo yango opande mar janyuolne no. Nyakwaramogi, ka wadhi nyime kod weche ma bende dwarore, rang'iny mar oro kwayo. Namba 10 en ni nyaka japuonjre yang picha opande mar ji 2 mabedo jochung' ne hola. Manyiso ni ponono ni japuonjre ni obiro badhore moko duoko hola mokawni, to ji 2 gi bedo kaka jochung', iluongo ni guarantors gi dho ngere. Koro japuonjre nyaka yang ji 2 mani kod opande. Ok onyal bedo ng'ama hike ni piny ne higni 18 kata ng'at ma onge opande. Nyaka bed ni gin opande. To pichni mag opande ji 2 mochung' ne japuonjre ni e kawo hola bende nyaka yangi. Mar 11 en ni oboke mar sir ne jopuonjre mano sir e sombgi mag primary kod sekondar. Jopuonjre moko bedo gi hawi samoro kodonjo e primary kata odonjo e sekondar. Samoro ok en hawi, samoro notimo maber to onge kod nyalo, ma samoro sombe ne nyalo ng'adore gi kanyo, to ng'at moro ma en jasamaria mang'uon odonjore kendo okawo ting'ne somo miluongo ni sponsorship. Koro kopo ni japuonjre no yudo sir kowuok kuom ng'ata ng'ata kata riwruok moro amora kata piny owacho, to nyaka yang obok manyiso sir mare kaka nosomo e skunde mag
primar kod skund sekondar. Mago gin gik madwarore e kinde ma japuonjre oro kwayo mar donjo e mbalariany. Nyakwamogi duol mang'iyo omenda mag somo e mbalariany bende rango kaka nyalo mar japuonjre en. Ka japuonjre osechiwo gik mokwongo ka duto te, nitiere weche makoro nyaka japuonjre timne pietho, ipiedhe mondo yang' ka bende adieri en kod dwaro mar mondo miye sir e kinde ma odhi nyime kod somo mar mbalariany. Mokwongo en yuto mar janyuol. Nyaka gini to janyuol yuto mare osebedo ka chalo nade. Kose non mati biro ng'ini japuonjre nitiere kod dwaro, omiyo wanyalo kete e thuolo mambele mondo omiye sir kapok ong'e joma moko bende ma sa moro janyuol gi nyalo bedo ni nitiere kaka lwetgi moro. Mar ariyo en ni kit chwech. Kaendi iyudo ka nitiere nyithindo manyiri gi machuo gi samoro manitiere kod kit chwech ariyo. Koro nyaka sirikal kata jok machiwo hola ni ng'iyani to nyithindo gi ma koponi ok wamiyo sir en nyako kata wuoyi, ere ma samoro nyalo bedo ni ng'aw ahinya, ma bende wach ma koro idhi ng'i. Mar adek en kit somo ma japuonjre dhi kawo e kinde modonjo e mbalariany. Nitiere jopuonjre moko ma kawo somo miwacho ni nigi dwaro mathoth ahinya, kendo samoro janyuol nyalo bedo kod tich matek e chulo gik matindo tindo madwarore. Koro jok machal kamagi dipo kawo mi thuolo mambele kopogore kod joma moko. Mondo mi ng'i kendo ka bende japuonjre winjo bed ni miyo sir mapiyo gi sirikal en kit skul mane opuonjore chakre primar. Ka bende nyiso ni samoro nyalo mar janyuol ni malo kata ni piny. Ang'o miyo wacho kamano en ni samoro nyathi moro somo e kuonde somo mag primar mag ji giwegi samoro michule pesa nikech samoro janyuol ema ni kod nyalo mar timo mano, kata sekondar ma ni kod dwaro mamalo ma bende samoro janyuol ne nyalo chudo e sekondar go. Kopogore gi janyuol ma samoro nyathine no dhi e skunde ma ok nyal bedo gi dwaro mamalo ahinya, Nyakwamogi gin mago gik ma ing'iyo e kinde ma ichiwo sir ne jopuonjre go. Koro magi gin moko kuom weche ma ing'iyo. Wach machielo ma bende ing'iyo en ni nengo mane ochulo e sombe. Jopuonjre mane ochulo pesa mathoth ahinya nyiso ni samoro janyuol gi nigi nyalo, kata joma nosiro gi nigi nyalo. To japuonjre ma samoro ne onge pesa mane ochulo, no some e skul moro ma ok chule pesa, mano bende nyiso, kata skul ma piny e sekondar nyiso ni samoro ne onge kod nyalo emomiyo nodhi e skulno. Chal mar familia mar japuonjre. Nitiere familia moko malach, kuom ranyisi janyuol nigi nyithindo kata 10, to ma achiel kuomgi nyiso ni janyuol ni nitiere kod dwaro mathoth mag nyithindo moko, miyo nyathino samoro nyalo ng'i mondo mi sir mapiyo kopogore kod nyithindo moko ma samoro janyuol gin mana nyithindo 2 kata 3. Familia ma yuto gi ni piny, ka bende rango ni to familia moko nitiere mosethin, onge ng'at moro amora mosewuok kanyo modongore kata modhi malo ahinya, miluongo ni marginalized. Omiyo gi e kindeno bende mano bedoe. Kasto chal japuonjre e yor ng'ol mar japuonjre bende kata kit chwech mare koluwore kod ng'ol kata koko ng'ol bende inyalo ng'i. Mong'ol ahinya ibiro dewo mokwongo kaluwore kod dwaro makama. Nyakwamogi mago gin moko kuom gik ma sirikal dhi ng'iyo e kinde mochiwo sir mar somo ne jopuonjre ma pacho ka. Ka wadhi nyime Nyakwamogi, piny owacho